Yes. Uchopo kanye makoro wapenjore ni en Njore koso ng'anyo. Erokamano nyikwa Ramogi mosu kamoro mantie. Good evening, good morning, praise the Lord. Nyasaye obed kodu kendo med bedo gi Kenya kawadhi mbele. Sipe ka gibenda mosu kotela gi Charles sipe na Tom Doku awinjo kaluso mamit. Gima timore Kenya kawuone ma wacho ne nyithinda nonego bed ni chieng' moro police obed karaya for 3-4 days. Jiogore mabere kwa ng'eyo the role of the police. Ng'anyo manyo timore ni ok stote fast. No ng'anyo ka Moi president ka na university. Moi must go. So Moi must go, Ruto must go is no more. Kibaki must go. Uhuru must go. Mago are no more. Ng'anyo ni okonyie. Ana jago ng'anyo 1989, 90, 91. Wang'anyo nyaka 207. Nechwadi. Abire werikni mo ka jiloso sana chika iti Oronge jidwa ng'eyo wachi nikejwa linga wachi am explaining wakili exactly you are explaining gimatemo gombo mondo ang'e sami explain abire mano an wakili bende so just let me explain. Okay, so ng'anyo is not new. Ng'amo se lead ng'anyo malongo mideo mang'enye Kenya ka iluongo ni Honorable Raila Odinga. Moro Raila no wacho ni the one bunge, the one Supreme Court to koro waseneno ng'anyo ariyo miwacho ni police kekutim bunde kekutim ang'o makori ineno kigo police kaburo kenge to achia nikech dwa wang'o ma manyoro ni kata moro cha ne ji biro gi loche to sombo gik moko. Igini giduto Njore kineno ka supermarkets mopong dhano sombo. Ok nyal sombo supermarket spontaneously. Magi gik mopanga maber ni mawapango, mawadhi turo, mawadhi timang'o. Omiyo question miwinji penje ni mang'anyo koso Njore. Ok onego penje nikech en gima ineno gi wang'. To gima lit ni